Mokuom jodake gwenge mag Kitugura e ward ma Bukira Central e sub-county ma Kuria West Solomenda mar gedo mar class mar japuonjre mag nursery e skund primar mar Bishop Bongendi Kugitura mondo mi ores jopuonjre 80 ma osebedo ka somo e lwasi marach kagiwacho ni piny owacho ojwang'ogi. Jafwambo marwa George Juma nigilero koya kaunti ya Migori. Kada bed ni ten county ma Migori osego okenge mopogore e kinde mar higni 13 ma okalo iketo gima dwarore mondo somo e skunde mag nursery kata ECD ma oketi e lwet counties odhi nyime makare pod nitie midhiero makoni kod kocha. Nok mar jopuonj kod nok mar kuonde somo ne jopuonje mag nursery gin moko midhiero ma pod okwako somo e nursery e kaunti ma Migori. Sikund primano ma Bishop Mugendi Kigutura madre e gwego ma Kigutura e sub-county ma Kuria West gin moko sikunde ma jopuonje mag nursery pod onge kod kuonde somo malongo. Na viongozi lakini wametusahau. Watoto wetu wadogo wamekuwa wengine hata wakuji shuleni kwa sababu ya barabara, kwa sababu darasa linanyesha. Baada ya miaka 12 ya serikali za ugatuzi, Kugitura hawajawahi kupatiwa darasa hata moja. Jopuonje maro 80 osebedo ka some class ma obasi kod mabati kaka takombe malongo ma jopuonje nyalo bet e skul ni bende onge. Shuleni hapa tumeambiwa kuna watoto zaidi ya 160 au ni PP1 PP2 hawana sehemu ya kusomea. So ni aibu, lakini kama ilivyo adha ni kwamba we must become the change we want. Kalore kod lwasi marach mar somo ni jopuonje mag nursery moko jodak e gwego ma Kuria West osewuok oko mar choko omenda mar gero klas ne jopuonjre mag nursery mondo koro gibed kod lwasi maber mar somo e skuli ma Kigutura. Watoto wetu ndio wanatuchangia, serikali imekataa kutuchangia. Mpaka watoto wetu wamejitolea kutuchangia shule yetu. Hata tunashangaa. Kama ndo mazingira wanaosomea, tutasahau ile kauli kwamba elimu ni ufunguo. Kwa hili darasa, hii elimu sio ufunguo tena. Haya ni mageti ya kwenda jehanamu haya. Tumeamua tutajenga darasa la kubeba wanafunzi 80 na hii ni kazi itaanza mara moja kuanzia Jumatatu. Na tutatafuta marafiki wengine ambao tumesoma, tupo huko nje, wazazi mmetutuma. Mtawatafuta na wenyewe waangalie namna gani wanaweza wakasaidia. Hatuwezi tukawa tunakaa huko Nairobi wakati wadogo zetu au watoto wetu wapo katika hali hii. Jakomar board maskun paiman ma Bishop Mugendi Kigutura Zefania Mokenya wanjo puonjege osbiro kod lwasi marach mar somo kabide koro gimor kod okang' moka kod mokumo ganda mar konyogi e gero klas. Shukrani kwanza kwa ajili ya well wishers ambao wameweza kujitokeza. Haikuwa rahisi kwa sababu ni muda hili jambo tumeweza kuliangazia. Hii sio siasa. Hii ni community imeweza kujitokeza. Machogu Kiboy mejeda gwego ma Kuria West okono ten county ma Migori nokoyudo puonj ka ukumukang' ma okaw kod oganda giwegi mar gero klas ne jopuonjre. Iwe ni changamoto kwa wahusika wakuu ikiwemo waziri wa elimu, mji mwenyewe anaitwa governor, kwamba isiwe ni kila sasa ni kitu cha sisi kuwa tunachangia miradi kama hii. Migao masome county ma Migori karikamano wacho ni MC ma ward ma Bukira Central pok ne owachnegi ni nitie dwaro mar gero klas e skundno. Kata mana chike ma pacho ka yango ni oganda giwegi kawo kale chenro mar kawo pacho ganda kata public participation monego wach chenrogo mag dongruok magidwaro mondo kotimnegi kod piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakika na 14 nyakorom gajwang bang sa chela midhiambo chendo enda many piny